kaka jatend piny Kenya nowuoyo kodwa, ji duto nyalo neno kata in iwuon ni gini to onge kama inyalo gole anytime soon. Onge kama new funding model dhiye, mano mokwongo. Awacho adieri gima neno, gima kata in kan ineno conversation manyocha ne wan godo presidential town hall meeting KICC. King'iyo jatelo no kaka ne wuoyo, en adieri ni onge kuma new funding model dhiye. Namba 2, kaka japuonj kendo kaka jatelo, kik gimoro wuondwa, ok adwa ni mondo mi awuond jowa nikech aja Kenya. Kwa dhi streets kaka nyithi school mokwongo, ji ok dhi graduate lak sama owinjore. Universities idhi lor, nyithindo mano join mane gombo ng'eyo kaka ngima mar university chal, gidhi dok dala te nyaka mane poko join ka. At the end of the day, ng'ama lose e ng'anyo ka, idhi yudo ni nyithindwa moko molalo ngimagi. To en gima lit na sana saidi ka nyathi mose sandore chakre baby class, nursery pre-unit, primary, secondary, kasto odonje mbalariany, no wito ngimane kapoko ochopo lek mane en godo. Koro mano mokwongo makikwa wuondre. Namba 2, gima timore magi e kito gin demands manitiere. Amor ni waromo kaendi kod jatelo ka. Wan gi kwayo maduong' kendo dhi chopo kuma koro wadhi chuno gi thuon. Loans masani miyo nyithindo masani chwe sana. Ka nyathi otieko school, owach ni samoro idonje band 4 gi band 5. Loan midhi bedo ka idong godo mar sirikal chwe. Kasto interest bende michule godo ni en 4% interest. Ere gima mono sirikal duoko interest ni endi piny kowuok kuom interest 4% interest to dog nyaka 3% interest. Gima chielo, ang'o ma mono miyo jogi loan matin mondo mi u increase scholarship. Scholarship en kiana kete nango gi dho jokanyanam, lakini scholarship koro ken loan, en mokiduoki. Ang'o mono gi medo scholarship ni matin, to koro loan chande giduoke piny mondo mi ji kik ohinyre. Nikech pare ni wadak e Kenya, gimomiyo awacho na ja Kenya, to chieng' moro wan gi geno nikech Nyasaye mangima ni bro miyo chieng' moro walok telo. Ere gimomiyo itieko ting'eyo maber ni tich to onge Kenya, mondo mi yud tich mano intiere kod connections. Okoyot. Graduates adi mantiere oko ka gidhuro. Koro kapok iyudo tich to intiere gi loan magi 1 point kech itimo medicine. Dong intiere kod stress. Ijapuonj to intiere gi gimoro 380 something kata 400. Stress donge negi idwa sol kae ni for about 3 years. Interest bende nitiere kama malo. Ere kaka watimo. Mane gima wadwa ni piny Kenya nyaka, jatend piny Kenya nyaka ensure ni interest rates oduok piny. Erokamano ahinya Boniface Ododa. Collins anga mi thuolo bang' yweyo mwaka osani mondo mi ang' iduok penjo mantiere karka. Nitiere mano mag appeal, nitiere mago motenore kod funding model to odhi kanye. Loan ni oromo nade mag jopuonjre mabende miyogi kachiel. Machielo bende nitiere interest ma gidwaro mondo mi oduok piny kata nyinyo mabiro bang' hola ni chopo kar kacha. Omenda gi duto konywandre kumoro achiel, nitie paro makamano maketo